On. All right. Ladies and gentlemen, welcome to this amazing exclusive episode of the Top Show Live. My name is Simy Kenya, and of course, we are live this evening to support and bring up this new talent, new hit that is being released today. So from wherever you're watching, share with your friends, share with everyone, because we are about to go bigger and better. So right about now, ladies and gentlemen, if you're watching this show, just tell me where you're watching from, because we are about to go big. And my guest this evening, we are here to celebrate a new hit, a new talent, and a new track that is about to be released, that is about to be received out there. And of course, I'm here with my brother here. Karibu sana baba. Inare kwa. Amekare kabisa. Ndijonya jonya baba. Nakare ba. Tuchosebedo matek lakini koro tunaonya ka wadiro hala. Kamano. Ibinade. Adimo ber. Milalo godo. Antiba. Nkare. Yes. Awachopo kairi. Aneno kama usepange malo ka oselosi utwe maseria maber kabisa. Kwa dwani mondo wauone mana matin nikech ang'eni samo nego bed ni wadhi e YouTube kacha. Yes. Chiegni. Yeah. Koro wanyalo mana wuoyo mana matin, nyalo nyiso wan mana ni to ng'ama wawuoyo godo gi kawuono, nikech samoro maybe ng'ato neni kata winji for the first time. Maybe nyalo mana wacho matin very fast mondo koro wadonje twak. Okay. Maino ko niluongo ni Gody Wuod Ugenya. Ya Wuod Ugenya kumoro ni Sega. Yeah. Wow. Koro anatimo thum mar ohangla ni. Yes. Koro mane makao kaka tich. Do ang'eni oganda nyocha sekan to Gody ni olal kune. Kini koro ma tani lal na. Yes. Koro sedugo right on the point kabisa. Yes. Tich teri nade. Tich wadacha. Yeah. To yeni kiwacho ni timo tich mar ohangla. Yes. Samoro ng'ato ok ong'eyo ni to tich mar ohangla ni ichake karang'o to iwuok gi kon mane, gik machalo kamano. Okay, ohangla kapchako, okay, is like a bit story. Actually, jokanyana thum madhi mawinjo no, ng'eni ng'ato nyalo wacho ni thum wawinjo thum moro e background. Thum winjo no mano mar Gody, mano mar Wuod Ugenya. Of course, kamoro amora ma untiere, iwinjo duol mamit no, mano duol mar rawera ma wan go kade. Iwinjo beats mamit no, mago mek rawera ma wan go kade. So we are just here to make sure that this new talent comes up and become one of the best talents that is going to take the airwaves. So kamoro amora ma intie, don't worry. I hope we are audible enough. Giwinjo maber kendo wabro ng'iyo ni to ng'agini ma wantiere godo e budho ka already. To kapok wang'iyo mano, kadwa wadhi nyime gi twak kimiyowa mana history matin to sama wadhi mbele. Okay, kachako kod kaka adonje thum. Yeah, it was 2017 August. 5 years ago. 5 years back. Koro nachako thum matin nadhi jua kali tabi alimo nyako morone achieng' nyarongo. Achieng' nyarongo. Manogo che madhare kocha. Koro kayem nadhi ga to kapok odonjo to watemo matin kod ja keyboard ma chako thum. Koro chako matin daringa doko, chako matin aringa doko. Koro chieng' moro oyudo ka timo jua kali na nacho I feel nani gi talent. But ng'ato pok ong'isa nana go, but an awuon I feel. Koro from there niliamua tu adhi studio. Agolo thum moro ni Kogalo Biro. Koro kagolo Kogalo Biro ni to thum no yie pap. Geka ne Kogalo Biro. Abeni olinge wayana wero gor. Kogalo Biro, wan donge yora. Ya, kori ng'en thum no kana gole to nokana weya ni dhano dhi receive nadi. Nayudo ka dhano receive maber sana. Mano mane thum mokwongo okanyalo wacho ni nasebedo stage ma dhano ng'e, anadhi limo joka matin to daka mokapata sodoko. Mano koro higa mane? Same 2017. Mano 2017. Yeah. Ma kaketo thum ipap to oganda yie kod thum. Kanyo ma koro nochak luonga ni jathum. Dan bajon sani koro nan jathum. Tani koro jaziki. Koro jogo semia nying ka. Koro wacho ni support to me na work hard. Mondo nying ni obed mara kabisa. Kiko bed ni joka ema luonga kod lakini anto okang'e nying ma okang'e na jathum. Kata ok hero.
To kiwacho ni sama thum mokwongo ne mar Kogalo, ang'o ma inspire mondo mi thum mokwongo? Iyudo ka thum mokwongo ng'ato gone ga kata Nyasaye kamano, ng'ato waro kata mine gi ng'ato wero kata debe ne moro, to in thum mokwongo ni chako mar Kogalo. Okay, kaduoki kanyo nan kod osiepna moro ni Ben Ogila. Ben Wuod Ugenya ni mane gona chieng drum, but ka chieng pok odonjo stage to an nogo thum, an mogo keyboard. Koro Ben ni mnung sana bwana, iparo thum mane ma kigo sani to nyalo goli. Takone ni misa ni kapok aparo. Uzani wer gor sani gori ngene masani jipako. But that time gor ne pain kabisa. Koro na dhita timra na record e simu, kinja timo na rehearsal godi e chieng. E koro badu ka dono kala gina nyalo time. Ma composition ni tima kendi ma onge ga. Okay, composition ga timo kenda. Koro kane beno sibido godi chieng to timo mazoezi, na doki jua kali. Kai do pesa na weekend na chomo ka denongo ase direct. Buruburu. Do ka bode ne kari bangi north. Koro kanye mna gole thumno chami oganda. Koro kanye mabedo go koro jathum. Alafu koro mane kuma safari ni mar muziki koro chakore koro kanye thum ochakre. Atemo ng'ang'ana ki an. Aneno ni gini ok anyal kamano. To ing'eni wacho ni ok inyal chako ok inyal nyuoli kawuono kinyi wuotho. Mano pok notimrega. Koro paro moro biro na bia join ng'ato jobandi gi boka ng'era go ing'ene ana chake ki an achieng ni mna ng'eyo to koro ing'eni mago to konyalo wacho chieng ni mna ng'eyo koro ing'eni ka weche se dio bedo kama achon biti monango to mose Kajudi Karumba mose biro ndo san bwana dongi werega esene dongi nyago backup to esene nyago backup to misani adana watimni adani digo Nick biro kwa Mombasa, adani digo ne backup. Koro kanye machako safari ma muziki ma normal. Nick wala lebo. Koro diere mane Nick goyo Jaber Jaola, noge tumbe manogoyo kod Nick Jaber Jaola album no. Koro kanik beno kaduoga budha ahinya. To lunga kod Achal Wuod Awendo. Koro Achal Wuod Awendo ni be wago kode gimoro higa madhi ariyo kamae. Ashaka doko nyanga lemo. Koro Kachal ni timango koso ne pod. Kachal na dhi kaja backup. Kata kanik na kaja backup. Then awuok kanyo dhi konyanga lemo. To konyanga lemo ka bena kaja backup. Ano na shako thum, almatimo backup. Kanyo do kawan kolo watch digital ben wakonyrego. Wabo thum koro abane no koro ri bena bedo gi dala na. Ajono ngada ko Raj Prober ase gain experience mama team. Koro anyalo timo nadi anya chako wuoth matin. Asebedo ka mulo koro anya chako wuoth matin. Koro kanye madhi ayawo go band. Koro band ka yawo monotingo John Omina Tieno, notingo Mondi Wuod Oriri, notingo Mondi Jamagoya, notingo Don Wuod Orembo, tinga Yanjori. Mano koro higa mane? Mano koro ne 2018 ka. 2019 ka corona dhi kama donjo kama. Koro aninge na go thum, koro mostly na go thum Limuru. Kiambu mana go thum sana. Ako myo ni mani best mane kia. Ngeni koro ko yong ich jone ko ni golo ko. Ngeni thum kichako ngeni joma unge talent tin. Ngeni bwana mano kawa okay no kachako band ni koro itegno ahinya na bwana chanocho ni bwana you can do it. Ma be kanyala advice ngado ne otim gima na timo. Fan kikinisi ni romo nyalo timo mano halanya wanyi. Koro bwana chanocho sana iromo. Nyalo timri nadi? Iromo nyalo chunkendi amba umi teach. Ada sign contract ma good 3 years. Natiyo kanye for good 3 years. Koro from there nachako ng'ang'ana koro wuotho but koro an Limuru mabesi Kiambu County ng'eya kabisa. Koro safari ni osebira ma kendo kawuono wantiere ka gi sherehe maduong' kabisa. Keni kata ka ng'ato ng'isa ni ng'amotwere kabisa. Sherehe ma wantiere go kawuono it's about your new video.
Yeah. that is yet to be released. In the next in the next 9 minutes, Yeah. and gima dibed YouTube Yeah. by 5:30. So Yeah. maybe nyalo mana wuoyo matin about this video. Gimomiyo ineno mondo igole video, gimomiyo ineno mondo mi kumni kigolo tigole kaka video. Okay, ingeni safari osebedo karach, ok osebedo maber ahinya. Ya basi asitemo ng'ang'ana kaka mwanaume. Ingeni chopo kuma koro kichopo mwisho isarenda. Koro ne ochopo kuma sarenda. Yapani field ka jiongea ngeni wacho ni kitimo gimoro, jiongea ni Gody chato kinde nawe thum, Gody ribo pikipiki. But anyalo ngiso gini ya. Ok wacho ni kiribo pikipiki tigo boda, wacho ni kiribo pikipiki to koro iwetho. Anariembe ka choko paro na ang'o manyalo timo next film ni mondo mi atimra nadi. Mondo abed somewhere. Koro en safari moseketa nikech ng'eni save be nyaka save. Maisha be nyaka dhi mbele aidha ng'eni aja family ok anana ng'ato modak adaka kamano. Nikech ng'eni duoko penjo moro mananeno ka jogi osechako penjo ka. Naneno ka iluongo ni Oliver Biden Sancho is watching. Oneno wa maber kabisa. Ochieng lala, oneno wa koni mesa ni wach ni rach. Kamara Cheryl makochola ni penjo ni be en single Waduoke do. Penjo ka be ni koso na fast food nitiere batera. Nafasi wanaona ma promoter. Iluongo ni Vicky Melo NMC Pictures aneno ka nitiere kairi. Beatrice Small locked in from Qatar kali sana. Bas aneno ka nitiere kairi. Ikoni mane choko paro ne koro kama choko paro gini achako choko paro from last year but one. Abisebedo ka go show achiel. So aduoga ling. Nimar gini ok inyal time daily to be ok okeli. Ng'eni ka podi to podi you just accept podi. Koro kitimo achiel duogi medo kod jua kale ni moko matindo tindo. Koro nacho ni mondo mi koro jogi otimre nadi ong'e ni Gody chen nitiere ng'ato no Gody. Mane paro no bila nokora tim video. Nikech video no katime to ing'eni dhano hero gima lombo wang'. Ogero gima gineno. Koro from there acho no yalo tim nadi wa migi video. Koro video miyo gi mang'eni 5:30 video nitie manyiso ni Gody koro oseduogi pap live in the next 6 minutes. So kapod warito video, I know it's a good one. Personally naseneno review mare. Iparo ni agoma inyalo nyiso jo kanyana about this video mondo giriti. Kata ng'oma iparo ni itime video ni mopogore ng'eni to kiyudo ka samoro ng'ato ng'ane okopa ng'ane otimo gima kama ng'ane otimo gini nyiso aseneno kama ang'o mifeel kata iparo ni itime video ni ma opogore ahinya mamiyo idhi chung kaka Gody ma ng'ato koneno to koni ama no mar Gody ma ng'ama chielo chieng' moro kotimre wacho ni gini to naseneno ka Gody. Okay, first gima nadhi ang'iyo ni ng'eni okay wawacho kaka an example. Ng'eni seche moko ji ong'iyo kod Simy. Simy ma gon ga ema wer ni ga Gody. Maka Simy no onge to Gody kinyal wer. Ng'eni nyalo bedo ni Simy osetimo na gini makoro obedo was. Ma ka ng'ato dhi ogoyo wang' dojo Simy mochako thum. Mano wachana naye. Koro ang'eyo. Koro video ni adhi atime mopogore kod ka ji osebedo katimo video. Apane joma dhi nene. Okatime ma class moro lakini ni class. To video ni be kidhi ng'e to ken ng'eni jong'eni na joji ntie jong'eni ng'ane gi ng'ane matimo no ang'o matimo jo thumbe video. Jong'eni kidwa timo thum maber idhi ka ng'ane timo. Koro ng'eni an thum kana atime studio mara to video be adhi manyo producer ma be jopa pok ong'eyo. Koro at least akama kod gimoro matimre nadi gimoro manyien gimoro mawendo. Koro gige wadwa ni watima tima ma opogore kod joma chiel at least wang'is gini we are here to go. So kapodi watiko mondo mi wadhi anene e YouTube maybe nyalo mana nyiso warito production yo timge ng'agini video production, audio production. Okay, audio production otimo kod Wema Records. Wiko Jaka Bunde
Koro kwado ki video to tim kod Nicky Melo NMC Picture Production. Yeah. Nicky Melo na neno kama kama. Kati ya luongo na bende Wuod Ajigo bende chako gini. Okay, yeah, wabro luongo gi. Yeah, kwani tie dich ma podo mako gi chien ka. Wabro luongo gi. Yeah. Yes. Koro mane paro mana biro. Yeah, mondo at least watimo gik moko. Yeah. Watim gik moko mopogore. But I promise gi as from next week mano kadhi uwe. Koro mano wabro luongo nikech ji ok ong'e ni Gody en ng'a. Gody pokone kod ng'a miluongo ni manager ji manage ga ki an all along. Koro kawuono odhi bedo big day to me. Kendo odhi bedo odiochieng' maduong' sana. Nikech kawuono ema adhi chako bede kod ng'a miluongo ni manager. Kawuono ema gige na dhi bedo run kod manager kochakre kawuono. Koro kodoko ka wach mag tich wacha mago kanya wuoye. Manager won go pimo ni kamano. Yes. So iparo nade bang video plan mari mar projects gi chal nade? Do we expect an album koso podidi man bedo singles koso? Okay, ngeni mano penjo ma ori pobeni manager maduoko. Ini ja so manager ogeche babo do studio. Okay. Ina no manager kata kwacho ni golo album next week. Tini dhi golo single. One single ne mwacho. Okay, koro kaduoki. Obro duoko matut lakini akaduoko part mara. Thum kawuna miyo thum sanini YouTube. Miyo thum mabrandi. Dakika wadong gi dakika 2. Yes. Thum ni YouTube kache mabrandi. To ka thum no bokokwe. Ticket moko mabro delay kodwa ka. Nitie video moro beno wadhi timo pinje moko maoko. Lakini tiketi mabro delay kodwa ka. Mano dhi bedo. Koro kama ipokokwe, angeni karach next week. Wadhi wachako timo video moro kama ipokokwe ground to wamiyo another video. Ka video machapo kokwe wamiyo launching. Wow. Koro ngiso gini who is Gody. Amor kabisa. Yeah. Aneno ka wantiere gi jogi kaeri. Olivia Biden Sancho watching all the way from Dubai. Uchieng lala pontiere wan gi Tamara kaeri. Nicky Melo mano producer mar video. Beatrice Small benano ka wantiere go kaeri. Kenano ka opange maber kabisa. Koro kasani kodwa ni mondo waring wadhi YouTube mondo mana dakika 2 kende 5:30. Make sure you go to YouTube if you are watching this, share with your friends so that you can make it big. YouTube channel miluongo ni nango mondo mi YouTube channel mara aparo ni boketo nigi kanyo en Gody Wuod Ugenya official. Gody Wuod Ugenya official. Yeah. Gody with single D koso double D. Name interior. Gody with single D. Gody. Yeah. Wow. So guys, if you are watching this, make sure you rush to YouTube after this. And of course, it's running in the next 1 minute, premiering. Make sure you watch with your friends, share with everyone, make it big so that Gody Wuod Ugenya can also go big out there and explode with his talent. It's amazing. Kiwinjo thumma wan go the background ka mano thum mar Gody. And you can feel the vibe, you can feel what it is. It is amazing. It's one of the best talents that we need to groom, we need to make bigger so that they can go out there and do their thing. So right about now, ka wadwani mondo wadhi YouTube, wadwani mondo iluong jogi moko masamoro an idwani mondo bed part marma. To kapok watimo mano, maybe nitie wach moro migombo mondo nyise johera magi mondo gin bende gibed ka. Okay, gima nyalo nyiso johera maga achako ngima manyien kod dho kanisa. Nyuol manyien. Kuri ngeni iwacho ni dhano onge ng'ama osechopo ama onge ng'ama oromo. Koro nikech ng'wejni wachako okoyot, opek. To gima watimo sani main teach and competition at the same time. Koro ni ng'ama chunye oyangore. An thuolo mar kao konyo moro amora ma ng'ato nyalo amua ni lokore nikech at the same time okanyal wuondo ng'ano kod wiombo moromo. Gigi gini manyaka wakodesha piny. Gigi ka gikodesha magi gik maduoko jothum piny kamano. Koro ng'ama chunye oyangre gimoro amora minyalo miyowa wanyalo timo ng'ali wabro kawo gi ero kamano. Wow. Kamora mora miwatch, kamora mora minenowa. I just want you to type in our comment section. Just type all the best Gody Wuod Ugenya. Just type from wherever you are. All the best Gody Wuod Ugenya. From the Talk Show with Simy Kenya, I wish you all the best.
Ang'eyo ni you know what you want. Yeah. You know how you are going to go about it. Yeah. Kendo joma neno ka umakuru godo be aneno ka gin joma nie magitimo and I know very well Yeah. it will be big, it will be amazing, and I wish you all the best. Okay. Adwa ni mondo maybe kapok wadhi YouTube you can invite a few joma koro okay. Koro bro luongo manager mondo oganda ong'e officially. Koro en mobro elekeza wa koro kochakore gi kanyo. Okay, right. You can invite Mr. Manager. So, Mr. Manager, thank you so much. Of course, Gody, I wish you all the best. Angeni gimati moreka eri. Yeah. Sani aneno ka film is already out on YouTube. Luongo ni Rafiki ya Roho. Yeah. Chuny ango. Chuny. Luongo ni Osiep Chunya. Osiep Chunya ni nyakaje. Okay, Osiep Chunya ni en nyaseme. Naturgi Yesu malo ni. Nyage pro. Dio hiyo sasa nyage lo peta. To ang'o momiyo ne yiero mana miye title mar Osiep Chunya. Okay, ing'eni gimomiyo awacho kamano. Ing'eni okay, makora abro wacho ni ka advice. Ing'eni gimomiyo aluongo ni Osiep Chunya, ang'e kuonde mosekale koda. Koro in short anyalo nyiso dhano niya, dhako gima ber. Dhako kingo mokwongo paro boyawre. Then ntiere bugo mok inyal donje ka in gi dhako. Yeah, then obiro geng'o ni gik mang'eny sana. Koro ni jothum wetena mana wero Osiep Chunya ma kata ang'o matimre bedo Osiep Chunya kaluwore kod musekora ilo advice jothum ni baba na wanyomburu nyombo ber Kata an mabere bathi ni onegi advice. baba na nyombo biami yura Manyiso ma en gima is a real life story, okay? Yeah. Composition. Yeah. Ng'ato keto. Yani nawere mar mondo mi apuonj go oganda to en real story moa kuoma lakini nawere mondo mi apuonj go oganda nikech kiwinjo thumno jik mawero niya yien mokwongo dhako kinyuomo mondo bed ni timre nadi kik ibeda ni koro undio Nairobi mano gima wero kanyo dhako nyaka iter dala mong'e jonyuol. Yeah. Mar ariyo atemo nyiso joma nyiri kod joma chuo. Ing'eni ka ruoth ogwedhi gi tanya malo ni moro. Zoya mane mari. Kik bed ni koro en okete keta kaka koro en sim card moro ma fuliza. Zoya ng'ati. Felina Ojango koni all the best Gody Wuod Ugenya. Awiko min Liz Jakabunde mano producer. Okoni all the best Gody Wuod Ugenya. James St. Patrick koni mos na Gody sana niseni koduogo obogo igeke. Okoni koduogo bromanyi mano James St. Patrick. Morino Chola okoni all the best. Wally Walter okoni all the best Gody Ugenya. Yeah, from wherever you're watching, I just want you to type all the best Gody Wuod Ugenya because this is a journey that is starting. It's a journey that we need to build. It's a journey that we need to make a big out there, of course, because he has the potential, he has the talent. All you need is to support him, watch his videos on YouTube, attend his shows, listen to his audios, share with your friends, and make it go big and bigger out there. Thank you so much. And you're not YouTube oserom. Yeah. Kora go mundo mi walunga manager. You can introduce him. Okay. It's now your opportunity to introduce nano madibedo kaka ko manager ni. Okay. Kocha kore dichieng makawuono mondo mien bende obiro to nyiswa kaka ogombo mondo giwuoth kanyakla. Awinji kabisa kamano. Okay. Koro we warwake wanyalo rwako manager. Cameraman, I hope ni wanenore te. Kama hivi. Wow. Karibu sana. Mr. Manager. Ngama ingo ni to serious. Mano lwedo makata kod biro mosa ni dwa kelo show. To karibu sana Mr. Manager. Ibinani. So maybe nyalo mana timo introduction moro matin mondo mi wangi kaka koro wadhi nyime gi wuoth kochakore sani.
Okay, an iluonga ni Jafton Otieno, Anguro. Anguro Wuod Ugenya. Yes, joma ok luonga ni Wuod Ugenya. Mano nyinga mong'eyo. Yeah. An Wuod Bondo. Yeah. Yes. Wow, that's so nice. Wasebedo ka gi Gody kendo wago mbaka matin kendo owacho kata nyisowa ni chien kacha ne pok obedo gi ng'ama ne konye tich kaka manager kendo gi sani to koro gige ne ibedo manage. Manyiso ni koro en gi ng'ama dhi bedo ka tiyo ne ndai kendo giwuotho godo e yore ne kanyakla. Ang'o momiyo ne obiro kanyakla mondo ochak tijni? Wachako Okay, kochako gi kanyo. Asebedo das mar music for a part of some times now. Yeah. I had experience enough in the industry. I gave it my best industry in Mauricio. All along, I'm a talent. And anywhere maneno talent, kodo the waste bet na kama bad. Koro kijana ni ang'eyo 2016. By 6 years ago. Yes. By that time, I managed Nico Dalaga. Not joined that band as a backup member. Don't go on back again. Yes. After that, we have a band. Lal. Late last year, Chakon and Nekapuru mostly no. Because sometimes not going to see when you come to the command. But when I think about talent, never know. I'm not it. This is about you know, I'm again. This is about new talent. Talent, Mario Nalang. So, in ready, Monyalo Dokepa. Here and ready, but what a document. What a talk we come. Uno no conjugate. Anything with a team, you can go one step. Chicken. You go one step. Here step will be another step. Another step. Mana you say you come watch it. So long as one allow move one step, the other one will follow. Mana we no one take now. And again, it was one of the biru. No the bear manage the capis. Then industry kai. Aso be industry kai. Ini jok mo kumungi ngato bloga ngato ni. Maybe ngato para lagi ano kabega band mo sono. Aw mo ga pay idongo record. Because maybe kijana ni most of the people also may name corporal make it. Usegi ba aware yes. So na biro ire marum da keti fort na market gacha. Marum do somewhere. Ma kabani tierno ko kan ma deck then somebody may be coming from there to here on number marang. As for one of the main reason, so far ineno ka nyaka ne projects maun godo kata projects mipango ineno ka gin projects machalo nade nikech apenje kanyo to wacho ni thoth ne ine ng'ama koro nyalo Mr. Simy. Yes. Wuod Ugenya ng'ama batiso. Ng'eyo. And projects ma wan go I'm calling confidence 100% sure. And they are good. You know the song ma launch video ni kawuono ni. Yeah. And the video is already running on YouTube. Yes. Tumni no gole chien kamoro kacha. Yeah. And mostly that movie more. Kago timo mo. You watch again if you move. Itu movie more chini ya maji. Ukimwa kini gik maji ko ko. Inyala na ka go koko. To na paro ni kama go koko na pacha ni. Ema indie. Giga matimo madwa mondo prosper in life. Ne bomesa ka. To giwuok there. Kangin ko sanu bini kete munani. Ole usani kororo. To mi no bedo produced Wiko. Yes, Wiko means yeah. Dalam mana itu mereka Wiko. Orang anak-anak kana associate with it, but I was part of it. Oh, I was part and parcel of it. Man sini tumno, kijigo tumno. We tumno. Tumno wabro gole at the right time. Video mo launch ka wonan. What team kendo away. One production ni NMC production. Mano is our thing. Yeah. Mare, iti wanana man. Yeah. Body biro.
build the video. That's our thing. My video no timo one On way. your own, the directors, One director, producers. one producer, one marla video. Yeah. Wow. Yes. So, project man go next. What's going on, my? Yeah. And the tomorrow man record many. Go studio our way. No elements to not allow. Wow. The producer Marwa. So video ne. Upon is the best video. Yeah. In Anglami industry. Kata music. Famous. Kitwende tena serious. Yeah, nikisema page ni kingio top videos masali golo. Tuile kangane wacho ni bwana. Gini ukao mara. Gini icha neno kangane. Gini icha timo kama. Anama team maru NMC otimo ma different kama you madi stand out kaka margo di mangata kona kaka kachimo nene kama kwa jana mato ne margo. Okay. In this our production, what am I understand? Yeah. Ngama paro ni tugo. Kani tugo nyitendo. Yeah. Odia YouTube mokwongo. Sani apani sani is already running. Yeah. Yes, it's already running. It's already running. Sani. Yo maparo ni tugo. To the YouTube. Sani. Odia ngi. Quality mar that video. To mano nyo atimo, ngeni kidwa timo gimoro maber. Mitimo kawuono, ne wiki makiny bedo maber molo makawuono. That's only the start. This is just the start. This is just the start. Industry some people ma unge ma mention a name, ngeni mane makandu, mamane nganya timo gino. Uda jigo, mawuotho ndara. Yo ngeni maybe taka samoro post on Facebook or gimotimo mane kama pacho tepna. Kama pacho nti. No. We are doing things and we are seeing big motimo. This boy, inere mo boda. To podo wada ni mo boda no. Itu boda no, mimi want mo antiri. That boda ni want mo antiri. Or wada riambe. Until further notice. Someone mo boda no does not mean near my mind near that boda. Wa paro big mangay. The production one is we welcome any musician my ready abon mo team to be the business terms. Ngalo record it. Team the video. But for now we are with Gody. Okay, they got to manage. For management on good. Ma this thing mare ben elbendo this thing. We are there as partners. We are there as partners. Though because it's a music production, we welcome every musician, artist, comedian, anybody may willing. I don't know the see. You know the production content mare. We have to that. In that team, we have a producer. In that the whole thing. So you have a producer, you have a manager, you have a director. Who is that? You have an artist, and at the same time, it's the director. Wow. Yes. So, kaka ngama osebiri kod joma okti. Yes. Kendo osebiri kod gi kagino okang' malo, moko bende samoro wuok godo piny. Yes. Iyudo ka samoro nitie iluongo ni peer pressure. Yes. Mabiro nega jowa man gi talent. Yes. Kendo sama jothum sama ochako kaka koro wawach ni Gody chako. Yes. To muol odimbore. To ka koro chopo higni moko 2-3 ka, koro en thuol mok nyal geng'e. Mr. Simy. Paro mano ere kaka you the two of you are going to handle this. Okay. Because you go me page gini. Higni 3 video ni bro bedo ka. Higni 3 mabiro. Video ni bro bedo ka. Yes, wawa do. To ma awacho ne Gody kasibedo kanyise. Kada ngisi na kajomana na wao. An kaka kuna jego. Komi gimoro no ndatem. Kadili 100%. So anytime I feel me, ngini sama ndike na tuyo. You trust me your job. Yeah. This is my job. I will give it my best. Yes. So for example, you want to move nobody knew what we are doing. Makata nyan samuran friends ya amuto Gody nege they didn't know we were doing something. Yes. Koro sani wase ta ko bile public. La woni mi da chako nje ndakoro matubiro nyise kae ni bwana na min goni see whatever see ana nyise ka those people ko biro me I don't have any problem. After all I have my home and gitije na matemo
an gi shughuli ga koro en ema kufil ni gima watimo kode no nitie ng'ama nyalo timo kode molowa I don't have any problem but gima nyako remember I've worked for more than 4 banks and I know you know and anytime ma apart the way to those banks or get most of them man of fact bank then it's true and we see and we will hear someone say ni namewa jikiadi hapana effort mangato ketoka kacha effort maketoka kama the person who biro next to me cannot deliver okonyal wako moto twin okonyal wako watch talent kata music is paying bwana MP chamu around 500,000 so jathum to mako kaw microphone chakre sade ko tiedu karo moso chiko ten galo fumeno digo Joma miyo wa shida gi this artist. Kena ngaketo nango mondo Jimmy Scooter. Fans. Not nitie fans. Nitie jok moko ma they are not fans. Giluongo ni how do I put it? Gina ma fans mo. Jomodongo no wacho ni cartels. Neno cartels. Like now, you know what? Nitiere mobedo mana kamoro. Moko dwar ne Gody dai. Ok ne apno kodwar. Moko dwar. Wana ne moko dwar. Yes. Obiro gi in a way. Mamono nyaka no separate. Ngani. Ibana. But I think orka mose wo mwagike. Whatever mawasetimo. I don't think any those people will take over his mind. Will take over him. Inere kaka wachno ini nyawacha nikech ini ya jathum to waseneno jathum mang'eny ok achiel kata ariyo kata adek miyudo ka sama gichako gi ng'ato moa pincha to nikech adier mantie ni top managers ma nitiere thum ok gin managers machako which is true gin joma nigi experience but joma gichako go iyudo ka nigi experience koro onge jogo nigi experience koro bang' higni 2-3 kama to koro in wuoda jigo ni koro in midwaro niya gimi wacho cha ema nyaka ti maka ok idwa tiyo to ka wuoda jigo kwa tiyo kore to doga jigo inere kaka okay koro ing'e gima timore ba pach dhano opogore to kaluwore kode wuoche masebedo karwako mawacho ni maybe alonye kawuono akawo machielo mind na kenyal timre nade okane kadhi nya chenjo mind not unless ing'eni dhano mayuoyo nyaka chwanyre nikech ka dhako midagi ot nyaka timre nade kuchwanyoru lakini an kang'e chwanyruok en gima nitiere lakini gin gik miloso en mar ng'ama ngima nyaka bed jakosa nyaka bed ng'ama bedo corrected koro an awe promise no botiyo obotiyo I hope nitie mori penjo okaduoki about nyalo bedo malo peer pressure about peer pressure tumbo kaka sani ni kitu wachana jawa hebu fikiri Facebook na jawa ana won ana peer pressure pok no driver ka sama anyalo nyisi siri mangato ng'eyo ineno another life lore kaka life biro na seche kaka biro kati mana kaka enti yes ka onge to no se konya mammo sama ngi shida ka koro samia na bichu kudikaen aunga nasinga pa but ngando kone naga kaka roka rami koneno kaka na suti re na jacket ni na kali ni bro sa bana tene yalo sana roka rami andi gino se konya miyo kata sama ongo bisa mango onge ngana ani si there was a time mana bedo matek menyo manager wa magwanga lagi manager mana magwanga lagi e mana mega support and no okay anonge enam onge anonge so peer pressure kikmi yon ngaro timo aneno dalawa ko nyola dongo ma aido kane machako achalo na mar machako to nitiere sambo ni video ka kuri Simy Kenya maybe dalau inwango yepo yudo ka ungido dong anu wango yepo aido kata dhiang onge dala kata gweno onge kata waya mar ndiga onge ing'eno ni jaribu pogo inyalo yudo ka anyalo kawra adwa ni mondo a lead life in bendi mano konya ko kama and again
awuoyo about fans. Nitie fans moko ok gite. Nitiere 30% ema miyo nying Wangala ni bedo marach. Ng'ato biro, ka koro for example an wachako gini. To ng'ato biro miyo support. Sa biro miyo support en gi intention. Mako kinyati intention no kinyi moko discount. Or kore dike kinyi nikech gitamria. Gino. And I usually am myself. And I'm a victim for those things. Not once, not twice. So I'm used to them. I mean, you know, can see some ladies in that guy. Maki mention you would have go anywhere. My friend in Ronaldo. But me, window kabisa. Nikisema interest magi diro go and artist man go ikete kama kote mkata kana. So jopo okone go bigite hapo. Wana kama life wa yote toa go baby. Na hii ni pay accept nini. Ina dire dire. Hii mambo ni malo, so mimi malo ta. To be very sure libu ngani tena. Watch. Gimoro nitiere machando joma ni malo gi sana. Iluongo ni wamama. Gini pango na dina. Okay, ingeni haba. Kaka gimomo ya penji kama. Personally, asebedo kod joto mang'eny. Moko wako komba moko wuotho go ineno. To wamama okdwa ga joma osebedo jogotegno. Thoth ne gichako gi ng'ama ning'eyo mano. Gichako ga ineno ng'ato kaka ong'eni ka oro ni siling 50,000 to mano pesa mionge go seche. Iwinjo. Ng'eni ng'ama nosalufu ne moro 200 ka ng'iro ni 50 ok gibuoge. Ok bitere kata nyabuoge nyamedo ne matin but ok bitere ng'wech sana. Koro ere kaka ing'eni ichako wuoth. To wuoth magi gin gik miromo godo. Ere kaka ikori mar pambana gi weche aina gi ma ok gibi chando tiji mar thum kod familia ni ma itie. Okay, ing'eni gima dhano nyaka ng'eni mae en tich. Momiyo ng'ato nosepenyan to mane jaodi mani video no. Koro gima nyalo seji onge ing'en tich kata in kidhi ga tiji ok itinga jaodi kidhi go tich. Mano gima nyaka jogi ng'isi ni Simy ukidhi jua kali ukitinga dhako kidhi go jua kali. Simy ukidhi jua kali iwuok in iwuon tidhi tiyo tich ikelo no chamo. Koro mana pana seduko ng'amnyo penja no machak jaoda wani tich machanye wani tich. Koro the same to ipenja wacho mama ngeni kibiro ir Gody ni ibiro gi wachni moro abiro neno kuma ketie. To kibiro ni wati ado idwa inua Gody abiro timra nadi abiro kubali wainuka pamoja. Lakini ng'ama biro kod pashe moro ni bwana anasepitia maisha pesa base mulo puka mulo semulo pesa. Koro in mari biro ruin go tija ni okanyal yie. In kidwa mia ni bando dongo nikech stima wuoyo kod ni an kod ji more than 13 watiyogo. Jogi ng'eni gin jok man gi family lakini ng'eni the keyword en Gody Wuod Ugenya. Ng'eni ka gimoro timogi ok gibisi ni ongoda jigo onge koma gibiro winjre. Ibiro wacho ni jotije Gody nyotimre nade? Band Gody nijo. Ame biro wacho kaka komak ng'ato tibiro wacho ni jatij Gody nyomak to Gody timre nade? Odenga. Koro in kibiro kibi imess up kod nying mar Gody Wuod Ugenya. Bi kibiro mana wakiti ler kibiro bi kitich obro tiyo. Lakini kibiro kiwachni moro abiro neno kuma ketie bora ni kikuwa interfere kod tijini. Sega Wangala guys ni kadwa no mess up kode adwa no grow grow no mondo at least nitie jomoko mosebedo wacho ni Gody ng'ama wala winjo at least adona pod wija chien in short. Koro kobiro to bebe no inwa sega kone koro ni Gody chande nyane no jama chande ubena bedo kod timre kama wachana hiyo doge ma ng'isi ni okay mominjo ka ng'isi ni iwinjo ba winjo ka ng'isi ni ng'ama biro wan dhano mochwe ok wan 100%. Mano we have to accept.
hapa ni ta Facebook wakaingia gik maendelea kwa 100%, lakini kama wewe ni mwanaume natumia akili ineno ntiere scandal makobiro obi ni mopogore kod tich ni gimoro benwa rito mokwongo, lakini scandal bokberi maisha mare ngama jathum watema ne rito nyingewa ya nikech you never know ni ngama nadi ma chungulia hii ya kwa kisi watem rito nyingwa na utaka scandal yudi tani ni tam rigol jotichisali ngene mano scandal maeleweka, lakini ni kodo kigedo ni ino yudi ni ngama kama weche go kwanyalo wacho ka wariti nyingwa. Yes. Ingeni Gody kaka kuro wuok en achiel kuom new generation. Yes. Iro kaka thum kabiro to generation ka generation. Yes, yeah. Kuro God willingly, yes, kanya sayo telo na telo ni kaka uni mukse market makido ubedo malo mar generation by tiere. Ere kaka ang'om neno ka idwa ni mondo sega otim kata nyalo bitimo kata nyalo promise no fund magi ma uti timo different mopogore gi generation ma di change this generation mopogore gi the other generation. Ineno ada mi history matin nene to maro angala ka ngamo ya wang jo angala neno momiyo san watimo gi ene Jalam, and we have to appreciate him on that. Ema Jalamo momiyo jo anglo ng'eyo ni thum ni Spain. And Ema Jalamo e jathum man gi gik meko men go te monge manyiew gilon kata di thum ema kelo ema no change mano dong Musa dakadalo biro Musa omiyo jo fwenyo ni kata jo Kenya Breweries nyalo ga luongo jo angala mago thum jo Safaricom nyalo ga luongo jo angala mago thum corporate mineno ka tuwaweza dong Musa manotimo te Guinness, yes, magotes. Yes. Koro gimodhi kelo sani, ingen anyisi ni samo chako kitimo gimori kuongi kete bome saka. Kiwache sani, mielo na joka, kinyi do ka runpuro. Mane jadi riaksana. Kinyi do ka jogo dipuro. Dine bende ging'eyo ni ne watimo gimoro ka gigod. Dine ng'ato segaringo biro ka. Tuwinjo ka. So, gima nyalo promise our fans. Wadhi kelo change mabiro biro wabiro elesagi kaka manye kikia ni biro dong ma ubiro the next biro nitie surprise eno after golo video mara re nitie surprise kendo ga gima nyalo kwayo ni sam kaka wadhine pod wan piny sana waonge anything apani ji ong'eya kaka wuod Ajego an gi lweta nono jogo ng'eyo Gody nigi lweta nono producer be ni baka odhi biro ga we are only 3 wadwaro wakwayo gi an very humble wakwayo gi support mar mondo gik moro achieve gi mondo wan bende ng'ato chiemo ro wara timo kaka jo sani ng'eni watime kaka Ema kaka Musa kaka Inda joko manwala go Elisha gire neno wan bono ni joma ni chien gi kata joma wan go gi kata nitie joko moko ni mbele waka mambele waka mapod wanyalo ringo mwajuki nikech mano be maro oringo wajuk joka aidha wakal ga modong kama gitiro gin be ata jogi ang'o ma gitimo chenro mar yo gi jogo wakae wasebedo ka follow koro maber mwadwa timo kata moro change okanyalo wacho moro mano ginyalo kwala dia maro. Yes. Bas koro adwani mondo watieki nikech ng'eyo ji ni YouTube already, so if you are kapok otieko kindly one the producer then one the some two band friends mabenda agombo mondo ibi mondo gini no problem producer nyalo logo producer sura kama hiyo koro nyama jamani Gody Wuod jamani my engineer my Medusa Jatedi Ngolo daktari by profession daktari by profession akinene. Okay, abe poka wacho. Okay, nitie gimoro wil. Nitie gimoro gipenjo kaka Wuod Ajego. Nitie jomo kaka japo. And accept that. Yes. Ada nyiso jogi kawuono. Tarik 2 dwe mar 5 2007.
Mana bede public officer. That is 207. Yes, and 15 years ago. So, gima timo kuma tiere no, okadwa ni ngato. Yeah. In gi idea mar ngeyo sapu. Kineno kwaro me thum, obede thum. Ka onge thum, I'm somewhere else. Gimoro one mori. Gimoro. Jamani? Yeah. That's my friend. My engineer, daktari by profession. Man, video motim no. Gik motim video wote. Wow. Badong nyalo mo. Yeah, wada ni microphone and daktari. Yes. Abe nako bobedo daktari. Kindi anamela jetu. Mane gimoro wako sekta. Karibu sana. Asante. Jalo mana watu nyingi matini. Wadenda na kufanya. Okay, an iluonga ni Nicholas Okelo Atiende. An wuod Semy ngere. Semy. Nying mongere e music industry en Nicky Melo. Tumni kaka Gody osewacho kendo manager go wacho ka en ni video ni inemitede kendo ine ngama okelo mago kama ni machando. Ere kaka ineno ka video ni process mar loso ne chalo kata kaka loso kipaji kaka ngamo loso ineno ka en video machalo. Okay, video kaka walose en video ma simple but entiere gi story moro love story moro iye. No kodo no complicate gik moko sana nikech nodwa ni mondo kijana ni grow. Ineno. Koro wachako kotin koro wadwa ni mondo omol alafu wuothi. Wow. So at the same time, as a producer, there's the NMC production, right? That is just starting, of course, premiering with Gody as the director, manager, and you as the producer. Ereka kineno ka teach, kaka kipango TV kaka producer, mabro make sure ni gimora mora motel ni jikondi no. Chiemo mora motel kanyo wuok ka chiemo ma oketna jopiny to. Jopiny ok wacho ni kabuno to chumbi omoyore. Okay, ingeni gima pod ji kia ni NMC ni kano chakre. NMC ne ntiere ga korka bongo kocha. Kingyo msani kaka Kelechi Africano. Mano msani mowuok anda NMC from zero mobedo superstar. Yeah. Koro nang'io ni NMC Studios osedhi kocha sana koro aduog dala. Emana mwadonjo Angla. To ka donjo Angla ta yudo Wuod Ajigo. Ingeni kaka gimoro bok di tim. Koro Wuod Ajigo chung'no e management mar field wa makoni ni. To Gody wa ka wasign kaka artist marwa. Koro wadwa ni Gody ni be wapushe samo nikech naneno ga ka ntiere gik moko mane Angla industry olak. Atemo mondo adonji gi jowa mose donjo lakini gineno ni gisechopo kamoro but gilak a lot koro ka gin 30% of music. Koro nwaneno ni kawanyalo mako lwete mawuok piny maber wanyalo recover go 70% ma joko lak ma ok gidwa winjo chande. Ema nwaneno ni mondo wamak go Gody. Yeah. Wow, that's so nice, huh? In fact, currently with all that, we are good to go. Okay. Bana yini chako maber. Bisa ni ano chako maber. Ini chako maber, Bana no chakre marach. Ber ni koro yude mane kore. But koro kine ochopo ka, ai ni maber. Wagone manyasai. Wagone nyaselo kamano ya. Lakini anya mede gimoro. Enana ni koro nyaka wach ne gaja nikech koro onge pando gi nikech biro. Osechopo. Sani ne ya process ga visa mar Gody osewuok. Koro ne benwa dhi shoot video moro South Africa, Johannesburg. Yeah. Why South Africa? Why not Nigeria or Kenya? Okay, I've been to South Africa. Ntie kamano mora sana. Glass water. Emaneno ni kacha nyaka Gody time gimoro. Ok ni Diamond gini madhi South Africa. One day nyaka wadhi. Wow. Yeah. That's amazing, man. And I wish you all the best. I think the Mano will also bring a different touch, a different feeling of Mawase Beruwa, you know, anything but the yeah. Uru, and then you can watch Kamato Mano no sell lossy. Makataka to be good. You know,
Ini jogo nyocho sewuok ka. Jogo. Friends mag Saga director. Yeah. Tere Wanyalo. luongo sepo gi. Dia bede bat producer kan. Kamera producer. Ageno ni pod wan sawa. Inyalo koro chien mondo wapi. Kosa anyalo chung. Anyalo. Suruh kane kam. Aina mos. Mos ya, mos aja wani. Kuri kalau kan introduce them. So koro anu abedi wachung kon machiegni uru. Wangeni samoro nitie jomoko ero ga kamera ahinya. So just feel free. Okay, koro. Yeah. Mag friends mag team watimo. And anything watimo, work on short plane. My engineer. Gini engineer. Koro ang full nyenge gi. Mata pani ji mangenyo ngeyo. Maji mangenyo kata ino pani nge rawera matis ni. Madiere ni, tena biten wendo matin. Koro gisane. Mage friends ma wan go, they are only two. But wadwaro sam. Moko bende pod wasero. Madhi biro. Nitie moko be mani nitie. Mane sani onge. Wadhi manyo gi mondo gitimna. But as at now, so one year we are koro ginyalo full ng'ato. Amoso budho. Mana kaka Wuod Ajego owache. Ma iluongo ni Nyobala Wuod Kidube. Asebede industry mar Ohangla kae matin chini ya maji. Nying emaduong' lakini wuon nying to kiromo godo kata kineno to kinyal believe ni mano wuon nying no. Koro ahero talent kaneno ng'ato ma nigi gima onego bed ni nyiso jopiny, ahero mondo mi adonjra kode kamorem mondo akete. Koro mano gima nomiyo abedo attracted in the industry mar Ohangla, keche nitiere talents moko mantie piny to kaka ginyalo nyono okang' mondo gichop kama inyalo yudgie otamore nikech maybe financial, sani gimoro amora odhi e yor pesa. Koro abende gi matin ma seche moko an go, aneno ni ber mondo ating' talent chieng' moro ochako ting' jok moko ka koro en bende en kama ber. Mae momiyo kane rwath Gody kata Godon no obiro openja kanyalo konye, nanyise ni kama dwaro nitie abiro jole. Koro ariwora kode e team kabiro tije mar wer mondo puonj jopiny. So iparo nade ka watimo katari. Isi jopuonje mathoth ma kata mang'eyo kaka ang'o miyo chunyi no amua kata chunyi no kendo maki Jothumbe thoth kata ng'ama ni film ni kiketo kuome support to en gi chieng' moro onyalo dok mana kaka ikete tam maber ne jothumbe thoth. To an ng'at achiel ok anyal konyo jothumbe gi te. To gima temo konyo ok anyal dhi kuom ng'at ma oseting'ore mantiere manyalo konyore en owuon. Nawinjo ywakne kaluwore ni aneno ka en gi talent manindo somewhere manyalo konyo e higni moko mabiro toke chieng'. Koro emomiyo wachne nawinjo maloyo jothumbe mang'eny mantiere malogo. Adwaro ng'at mantiere piny mapod orem, ng'at man malo cha pesa mosemiye ng'eny kata kony mosemiye ng'eny ma an onge gima dakonyego ma o appreciate kata opar konyo nyawadgi moro. But kidhi kawo ng'at ma chako nyathi machako wuoth, en kochung' oparo ni en bende nomak lwete, onyalo mako lwet nyawadgi mondo ji okonyre. Being sani tich mendike ji sani onge, wachamo talent gi ujuzi mar ng'ato. Pero kama na ella. Yes.
In bi nyalo mana wacho matin kaka Wuod Kindu be wacho mondo mi wadhi nyime koro waring wadogure YouTube. Okay. An kachako an iluonga ne Alois. Yes. Alois Ouma. Wuod Ugenya. Kijana ni. Yes. Obe Wuod Ugenya. Mano wuod dala. Lakini dala wag dala gibeto yware kidogo. Yeah. So ura kawe kaka nyathina. Kang'iye wuoda maduong', aneka gina ida chiel. Kamano. Koro, okay, wasebedo ka ng'ere kode ka mang'eny. To nasegabedo ka neno thumbene moko ka. Aduga paro ni kijana ni, ere gima inyalo timo mondo obendo chopie kaka kuma jomoko osechope cha. Aduga naduogo, an mana jako jiwe. Ako neno Gody. Gima itimo ka ni an kubere. Adwani koro nisewuok ipapa, nisechako mako line. Iduogo chien. Koro wadwa temo mi support. Kaka an wanyal. Mondo iwuog oko. E gima watemo timo ni kijana. Okay, pod kwa miye support lakini akwa chako. Ye piny be sani tek. People moko bende otemo kien lakini ok onyal. Kamano. Wabe watemo ne pod ok wanyal. Lakini kidogo ujaza kibaba. Kaka ombe matin no to songo godo. Ang'eno bro dhi maber. Kamano. Wow. To manyalo wacho. Aonge mang'eny opogore. Ang'e skin gupenjo. Aba oge penjo. Adwa mani mondo watiek koro. Mondo wamed jiwo jowa odhi e YouTube. Maybe Gody ibinya wacho matin kuom manager osewuoyo, we osiepe gi bende osewuoyo kod producer mondo koro watieki. Okay, an katieko gima nyalo wacho kuhusu osiepena gi en ni luor kende kod heshima no kosebede, wacho ni Nyasaye emoumo gi bombe. At least ni wuotho oko mar umbrella mar Nyasaye cha onge gimoro amora manyalo dhi through. Ni Nyasaye ma koketo mbele, Nyasaye ma kelo koro yor pono leme mopogore. Olemo ne nadi lemo achiel. Koro kaka maybe tipo pono lemo ma opogore. Koro ilamo na Nyasaye wadu ka tipo olemo cha ko tipo nadi. Kiko hinyre Nyasaye otimo nadi. An mane gima nyalo lamo baba. Manager, osiepe thothne magero ga band kendo gine magiketho band. Gimomiyo ginyaga ketho en ka koro gineno ka gino mane gin go ok dhi kare. In kaka ng'ama manager makoro kao sega band dwan mondo wuoth godo, ere kaka idhi temo kata kaka udhi timo mondo make sure ni kawuono kaka gibiro ka ji ariyo ni, kiny ka wachako watimo gini to gin ji 4 kata 5 kata 10 kendo chieng' machielo gibedo kamano to ok ni gidhi to gimedore. Kalure gimi penja no, ing'e ni kitimo biashara customer moro amora mini the first thing nyaka ing'e interest mare ni ano. Koro osiepe wagi ang'eyo interest margi. Nitiere joma biro interest akonyi mondo kiny oyud gimoro. Nitie ng'ama biro mondo konyi mondo in makonyi kiny igerri kiny. Osiepe na ariyo gi interest margi as per now ni mondo Gody ogerre, ok gikony mondo kiny giyud gimoro. Koro anytime ma Gody ogerre tang'e na I will maintain gi. To ka Gody tamre gerre to kabiro maintain gi. Gibiro neno ka gipam their financial or their support to gima gino konyo timre nani onge. Koro joma neno biro ga to wuok go en ga yudo ka yuda friend tikia interest mare nango. Sama ng'ato biro the first thing nyaka ing'e interest mare ng'ane nango. Koro an kaseng'eyo interest magin go so I will work on those their interest. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Kawa chipo, maybe nyalo miyo video wa program kaka ichukuro pangi ni kechante koro gudisu. Yes. Koro wigni te oserumo.
next week wabiro bedo gi shows. Wabiro bedo gi show from next week. Ma program ginyalo yude wall na gi wall Gody. Wabiro keto gi kanyo. Program sta kaka brother. From next week wachako the live performance. Yes. Yes. So guys, if you are watching this show and you want to come and dance this young man who's amazing talent, you can always check on his social media pages. In fact, just that next week, show mo adito mo kumabego makongeni status. Oh, Makongeni. Mwabiro launch the whole thing koro. Mkoro chako move. Wow. On 2nd. On 2nd of July. Yes. Wow. So that is the first Saturday of July. So it's the first Saturday. The first Saturday, yes. The first Saturday of July. Make sure you come to status. Makongeni, that is a long job. Yes, yeah. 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 Make sure you come there and support this amazing talent so that we can always go out there and do this thing. You remember what Gody Wuod Ugenya. So the people feel again and again. We give Gody, we give manager, we give producer, we give the whole team. Give a bit money. Thank you. Okay, right. Thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Simy Kenya. Of course, keep watching, share with your friends, share with everyone so that we can make this talent bigger and better. Right about now, go to YouTube, tafuta Gody Wuod Ugenya. Gody is single D. It is Gody, right? Yes. Wuod Ugenya. Man, Gody Wuod Ugenya official. Make sure you subscribe, get notifications on, share with your friends, watch the video, share on your status. You can do the challenges, you can do anything that can make the video go viral as possible. Thank you so much. My name is Simy Kenya. Of course, we've been having a good time here. May God bless you. Bye. Thank you.